Piny masani oseneno medruok mar tuoche mang'eny ma osetud kod chiemo manyasani kod kit dak. Tuoche kaka kansa, diabetes, remo magocho matek kata high blood pressure, bedo machwe ma okalo tong' kata obesity, kod tuoche mamoko tinde omedore nyaka kuom jogo ma pod tindo, gino mane ok thor timore ndalo machon. Dibed ni en ang'o ma osekelo pogruok ni? Koro chiembwa machon gi ne gibeyo, ne gipogore matin gi chiemo masani. Ili ng'e ni chiemo masani ma tinde uchamo kaka jopesa gi gin chiemo moko ma olos oyalo kamar wasunge jo west. Gin ng'eny gi giting'o chemicals, gin gibedo process, alafu gik mabeyo, madini mabeyo magero del, marito del mabeyo ka bende ng'eny gi gigolo mar loso gik moko nono. Omiyo chiemo masani mwachamo gi gin chiemo moko mosekelo tuoche moko matinde uneno gi, machalo kaka kansa, machalo kaka high blood pressure, remo magocho matek mapiyo piyo. Koro tuoche masani giluore gi ngima masani gi chiemo machamo. Koro tinde chiemo mwachamo gi gin ok gin chiemo moko ma konyo del ahinya, kendo gimiyo ji tuore. Koro utuoru koro kudhi osiptal ithiedhou. To yawa machon, chiembwa machon gi ne gin chiemo yath, ne gin yath kendo ne gin chiemo be. Kani chamo gi to tuoche nok maki. Kizungu luongo ni preventive medicine. Koro kani chamo chiembwa gi gin ne gigeng'o tuoche. Kendo ne gikonyo del. Neno kaka budho kata. Wan gi budho, rabuon, rabolo, omena. Magi ng'eny gi moting'o ga vitamin, ng'eny gi oting'o vitamin B2, B3, gikonyo dongo mar obwongo, kaka remo ringe del maber. Ma kichamo gi to ibedo ng'at moro ma kata pache ina alert seche te maber, dendi dongo maber. Chiemo machalo kaka muogo. Muogo ni ng'eny ji okawe akawa ni muogo kanyo, lakini muogo ni en chiemo kendo en yath. Muogo oting'o vitamin B17. Vitamin B17 kikendi onego tuoche mag kansa, cells mag kansa onego. Vitamin B17 ka kichamo, mfano kikawo piece matin kata marom kama, kinyalo chamo dichieng' mar muogo. To kata ka in gi kansa, to bang' 1 month iloyo ng'amo dhi hospital mar thiedho kansa. Jomoko wuok dhi Kenyatta, jomoko dhi India, to weyo muogo kane. Ring'o ng'eny osewach ni medo tuoche ma opogore opogore. Joma chon ne tede nade? Wan galia. Alia ne en gine mane ni tholo ku mach. So nyalo kane, sama tholo nyalo kane muda mang'eny kata muda mar higni kata 3. Koro kigole idwa tede, ichwake nyakiro okinyi kata nyakiro odhiambo, aeto kisegine tiolo mo mar alia ni emiolo kuon. Pogruok wuok kanye e kind kaka nitedo alode machon gi kaka itedo alode masani? Chon ne en gima kikawe to kitede ni chame sano, itede tikuoge gi chak. To matinde gi ng'ato akod gi siro to ng'ade. Ng'eny joma chon ne kidwa na lot rumo. Sama time ma suso rumo, to ngi example no kuogo muto. Nani nafas. No kuogo muto, wabro dhi muto. Ochal kaka diher kawuona chamo rech omena, kina cham buta, kaka ne joma chon en kuogo susa, to en gi muto, to en ga keyo. Koro kitambo shisho no rum, to fe nwang'o kendo moko mopuogo. Ke chak ne kurum. Chak ne nitie atia mikalode gi maso odhiambo. Ng'at ma puocho bende puocho, okana kana chak gine mo, mono bende rumo. Sasa mimure makata kochame to mo emikawo tiole. Kata sani magi waole mo, makwati wadhi wamure, to gine ma mo cha ema wuok. Kati olo mna ni olo chak, kura ida ole mo. Koro gine aruf ma mo cha ema dilute. Kaka joma chon en kode. Wan ga lodhu muto. Muto nene en gimi tiyo go gi chak,
en kaka tuago en gini kano monyalo konyo wendu modonjo sa asaya mondo mi afya maju machon obed gi ngufu. Wan gi alod susa. Susa ni en budho mobende en mai pote to budho on be nitie. Koro pote ni en micham. Obende nitie kode gi chak. Kiseti kode gi chak tiole mora lenya ni. Ai mae en alot miluongo nyasugumba. En to thoro nwang're oche otamba kaka obok rabuon. Mae obende ni kuoge mana gi chak. Koro sa seche mimure ti ole mora lenya. Ma en akeyo. Akeyo en alot manene jodongo hero kabisa. Koro ni kuoge nonyalo bedo muda kata mar dwe achiel. Kuoge samimure ti ole gaola chak ti ole moni mondo okik okethre. Gin gigo mage mane wayude chiemo machon matinde joluo owere godo? Koro gima nyalo wacho ne current generation ing'eni wadhi e sikul ipuonjowa to somo marwa ni en somo moro mobedo designed gi wasunge. Gitemo golo pachwa e wechewa machon mondo waadop wechegi manyien masani, obed chiemo, obed ngima. To gima important manyaka wang'e ni chiemo machon mane walosogi ne gin chiemo mabeyo kendo pod gibeyo nyaka sani. Tuoche shida mang'eny machalo tuoche matinde mako ji ka wanyalo dok e chiembwa machon, nitie tuoche mang'eny mwabro geng'o. Tuoche machalo high blood pressure, tuoche machalo cancer, tuoche mang'eny ahonda, gik machalo kamago. Ena chamo chiembwa gi chiemo gi kichamo gi practice health practice miluongo ni preventive medicine. Matiende ni chiemo digeng'o tuo. Koro krit ni idhi ibed matuo koro kidhi thiedhi samoro bed idhi tho kidhi chango moloyo mondo igeng' tuo ibed mangima makata kidak nyaka itho higni 80 to bende tha chon. Ripot mag ji wito ngimagi bang' chamo obuolo osebedo mang'eny. En yo mane ma inyalo pog godo obuolo maber kod ma en sum? Obuolo ma kelo problem sani, obuolo biro shisho ni nitie mipidho manene kwane giga chon. Obuolo nitie mar liel. Nitie obuolo mipudhi wi liel marachar white. To nitie obuolo ma tie shishon mowuokie ma koth kochwe ka entie. Koro kisekawe to mimondi moye muda mang'eny bo obed gi matek kaka kidi kaka leya aeti kane nyungu joma chon ne kane tie gulme kane. Koro sami paro tinyalo ga moye kendo iduoke nyungu cha kata mana shun mar ringoni aleya. Seche moko nyalo nwa ka jaduong' gole bokete e chado be en guburu ka gima rachar matiende no moye obro duoke nyungu cha. Imiyo ne ginyalo kawo muda mang'eny matieko kata na higni 3 kata higni 4 ka jaduong' ni aniaga leya to kokethre onge affect moro nukudni odonjo kuome. Kini loso gi nyaka gi buru. Nini koro matinde no buolo ma ipid matikende manego bed ni chamo. Matikende manego bed ni chamo nikech gin dhano chako chamo gi chon to gi affect. En yo mane ma ilose godo mondo kik okethre? Obuolo nene en gi shishon mare ma kako chweto wuok gae. Koro imoye, kisemoye tikane kaka kikano ringa leya. Koro sami chunyi ne mo ne gichame tiole chak sami mure gimora alenya. Oganda Luo nyalo tiyo gi yore mage mag neno ni girito ngimagi? Sani gimomiyo chiemo machon dhano weyo en luwore gi puonj ma example an kaka an ng'at ma dana adag dana onyuolo baba. Koro nothoro puonja gik mang'eny ni chiemo mapile ni emoromo bed ni chamo. To kini ka sani tinde ng'ato nwang'o omena ae siro odhi okete imo tichame chieng'no. To shishon kata ne nitedo chon omena niketi kendo sokinyi yaigla ti en omena mikweto kinyi tibro chame so odhiambo bochiek bolokre ratong'
bochuo olemo bo olemo ralenya koro oko affect kodi to tinde masani ringo akucha to nie sano se gine ne to kete kendo mapige cha ukuchwe iwinja matende ni tedo ema yang tax mawanogo okopuonji koro nyalo bedo no ala mwingat machuoji kama ni ae okupuonji to in case kata bende an ka kendi to nagalumna kodi tamaduni manene dano puonja an aneno nu kaber nego kete puonj maber mondo dhano dogi chiemo machon mondo mi hinyruok obed maonge to kapod ni waendelea makwa puonjre to wabro thoro nwang'o tuoche mang'eny to kwanyalo puonjre wan joma tindo kata kaka to nwang'o kata example wachin kaka chiwodo biro dalana takete piny gi jaode tang'ise na an to dalana kadwa no ubed kama ok en nyako maber obed ga understanding ma winjo nikech akonyo ngimagi. Ngima maber en ting' mar ng'ato owuon. Nyalo bedo ni piny olokore, kata kamano ng'ato ka ng'ato onego otem orit ngimane kendo ong' gino mochamo. Nelo Lwe TV kawuok e kaunti ma Kisumu, an Michelle Jobita.